Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo odiochieng' ma kawuononi mondo wachak wapuonjre wach Nyasaye, mondo walam kodi e studio ka. Kapok adhi mbele, adwa ni ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, in Nyasaye man gi teko. Akawo janeno ni aketo e lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo okelne gweth kendo okelne lokruok e ngimane. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma Jawar. Janeno ka ok aketho sa, nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Maduong' moloyo to wara, ahero Yesu kaka jakwath ma dhood chunya. Kanisana maleme en duond warruok kod chang. E piny Nairobi ka ayudora e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Janeno adwa ni weye thuolo ni dakika 30 kende aeto abiro lamo kodi Nyasaye nikech weche duto koket e lwet Nyasaye to timore maber. Omiyo Topic kata thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni we ywak. Tiende ni ji mang'eny kata otieno okinyi ma kawuono ni ok a ginindo otieno nikech giywak giywak gikale wach moro matek. To thuon wach ma wuoye wacho ni we ywak. Muma madwa somo wadwa neno mama moro ma ne en chi liel. Ne en chi liel kendo chwore nonindo. Aeto sechegi wuode bende nonindo e bade. Yaani jaode nonindo chon, aeto Muma lerowa niya, wuode bende nochako nindo e bade. Koro mamani nodong' gi nying mar chi liel kaka en chi lielno. Tawuoro Nyasaye ma jabiro ga chien. Nyasaye mabiro ka geno oserumo. Omiyo mamani nodong' chi liel. Aeto chieng' moro Yesu romo gi mamani gi dhano oganda mang'ongo koting'o ng'at motho. Tiende ni ne gidhi iko wuode. Mamani gima nodong'ne ne onge piny ka. En kawo wuode kete bur to dok e ode to Jokristo lamone aeto odong' gi kwe ode kaka en chi liel. Nikech wuoyi onindo e bade, jaode bende onindo. Tawuoro Nyasaye ma jabiro achien. Awacho ni niya, chunya wacho niya, ok ondik e muma, chunya wacho niya, neno nosetim. Joma wacho nomejo, wabiro dong' kodi kata obedo ni wuodi onindo, kata obedo ni chwori nosenindo, to wabiro dong' kodi kendo wabiro riti. To bang' deche adek gimayi nyaka mwanduni te. Mago be joma ne nie neno, joma nosetimo neno. Nyaka joter bende nosego kabiro nikech mama ni chwore nonindo. Aeto wuoyi achiel mane en godo mane nyalo geng'o gimoro e dala bende onindo. Tiende ni koro joter, terrorist be nosego kabiro bende nosewacho ah, an, an, an ema abiro donjo ka. Mago be nosetimo neno. Mago gik ma chunye mawacho ok ondiki. Nyaka joma ritoga ni donjuru e tent marachar cha. Mago bende nosedonjo. Tiende niya, jokano donjuru e tent marachar cha, tiende ni gidhi chiemo. Nikech jomoko kowuok e liel ka ok gichiemo, to giwacho ni liend ng'ane ne rach, liend ng'ane rach. Mago bende nosetimo. Koro Yesu oromo gi jogi koting'o ng'at motho, tiende ni koro ne gidhi kar iko. Mano e wach mane odong' ne jalni. Tawuoro Nyasaye ma jabiro achien. Joma nodong' gin joma lokoga maiti posta. Tiende niya, sama iolo ng'ato e bur, tiwinjo giwach ni ikne, imosna okwara, imosna awaya, imosna dani, mago e joma mane odong'. Tawuoro Nyasaye ma jaketh protocol. En ojabiro ga 11th hour. Adwa somo kodi ndiko Luka, kaw mumbi. Luka abiriyo kare 11. Wadwa winjo gima notimore ne chi lielni. Kata obedo ni genone noserumo, kata obedo ni jaode notho kaka niluonge ni chi liel, to wuoyi be koro nindo e bade. Awuoro Nyasaye ma jabiroga achien. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kaachiel gi jopuonjrene kod oganda mang'ongo. To kane ochopo e dho ranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho kadhi kar iko. Ng'at mothono ne en wuoyi ma miderma ma wuod dhako ma chi liel. Tiende ni mamani ne chi liel, tiende ni chwore nonindo. Hai to wuode be koro nindo e bade. To noyudo ka jodalano mang'eny dhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Nyasaye oneno dhakono, nokeche mowacho niya, we ywak. Nawacho ni mano e thuon wach, headline mara, we ywak. Eka nosudo machiegni momulo thigo mane oting'o wuoyi ma nothono, mi joma ne oting'e nochung', mowacho niya, Wuoyi, awachoni niya, ha malo. Akia ni ng'ato be winja. Awacho ni Yesu ma jabiro achien. Tiende ni wach mane Yesu owacho ne jalni, nong'iso mamane ni yani, we ywak. Just a simple one. Ing'e ni ji chandrega gi weche mathoth ma kiyudo liel. Koro ka ji penje ni yani, ei, tapenji wuodi ni nyocha otuo. Tapenji, otho e osiptal mane? Tapenji, gini osebudho kode karamo? Yesu ne ok ochandore gi wechegi. Gima nong'iso mama cha ni yani, don't cry. Tiende ni kata okinyi ma kawuono sorry, excuse, nitiere ng'at manena ka sani mane ok onindo otieno nikech okale wach moro matek. Samoro en mama moro, samoro en jaduong' moro, kata nyako moro, kata kijana moro manena ka. Nitiere wach mokale matek. To an ka mondo ajiwi ni Yesu nowacho niya, we ywak. Yesu ok chandre gi weche mathoth. Okinyi ma kawuono akia ni en wach mane mikale. Nikech gini notami ok inind otieno. Tawuoro Nyasaye ma jabiro ga chien. Muma wacho niya, 13. Kane Ruoth Nyasaye oneno dhakono, nokeche mowacho niya, we ywak. Tiende ni kata okinyi ma kawuononi, Nyasaye nyalo kecho ng'ato. Kata obed ni en tuo ma tinde ji wacho ni in maiti mapok olandi. Samoro isewuotho osiptende madongo gi matindo, duoko onge. Samoro isemuonyo yath, tinde nyaka jo chemist ong'eyi gi nyingi. Sama gineni kibiro to ong'e ni gimidwaro en yath wich bar. Samoro en tuo maringo e chogo kata maringo e remo. Samoro en ndulume. Samoro en tuo mar single cell mane inyuologo nyathini. Samoro en wich bar mochwere ma jachien odagi ni ok inyal yudo chang. To ajiwi kaka awacho niya, Nyasaye ma jabiro ga chien, we ywak. Ruoth Nyasaye kawuono kechi kawuono nikech obiro changi e yor ono. Awuoro Nyasaye ma jabiro ga chien. Omera chieng' moro kisomo Johana 5 ma ok adhi somo. Ng'at moro, Yesu romo gi ng'at moro mane osetuo kuom 38 good years. Higni 38, mari ni akia ni osetieko dweche adi kata higa adi. To ka Yesu oromo kode, to ne gin e dho yawo moro, to yawo ni malaike ne tugo ga pi. To ng'at mokwongo donjo e pigni, andikono lero niya, ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. Kata ne en ndulme, kata ne en wich bar, kata ne en tuo pien, kata ne en tuo machalo nade, ng'at mane okwongo donjo e pigni ne chango nikech malaike ne tugo pi. To nitiere ng'at mane osebet kanyo kuom higni 38. En ka malaike ne tugo pi to ji kwongo ne akwonga. Omiyo ka Yesu nochopo kanyo, noneno ka jalni nong'eyo ni osetieko higni mathoth. To jalni nochako ndiko statement ni japuonj, Rabi, an asebedo ka higni mathoth. Malaike tugo pi to ji kwongo na akwonga. Awuoro Nyasaye, Yesu ne ok odewo wachne. Ah, to wach mane owacho ne jalti ni winjo chung' ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. A very simple word ma ji to chandore godo. Kata kawuono abiro winjo awinjo kobiro chango ng'ato. Samoro bed ni en tich ema isemanyo ndalo mathoth to ok iyudi. Inyisi ni kuja kesho, inyisi ni hakuna kazi. Samoro in gi certificate, samoro ni somo in gi degree, in gi master. Ah, to isemanyo tich, ise apply kuonde mathoth, duoko tamore. Samoro tinde ji ochayi, ing'e ni ng'ama onge tich ji ochayo. Nikech iluonge ni Musa lwete. Ok inyal wuoyo kuma ji nitie. Ah, tawuoro Nyasaye ma jabiro achien, ma nobiro ne chi lielni. Mama ni geno ne noserumo. En gima nong'eyo nodhi kawo wuode to kete bur to dok dala to Jokristo lamone to weye gi kwe. To awuoro Nyasaye mane ochiero ne wuoyi modok gi wuode ka ngima. Kata kawuono en e studio ka onyalo timo ne ng'ato. Kata obed ni en tich mane osechayi. Awuoro Nyasaye mane jal moro obiro ira. Otimona nane pasta. Nasomo kendo na graduate an gi certificate. To tich otama yudo. Nang'ise, ang'ise niya, we chandori gi ndiko statement. Awachoni niya, we ywak. Kawuono ibiro neno duong' mar Nyasaye. Nalamone moyudo tich e yor ono. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Nikech ondike Jeremiah 29:11 ni Nyasaye opangonwa mpango maber. Jachien ema pango ni mpango maricho. Ochako ondikie Muma mar Ecclesiastes 11:9 ma ok adhi somo ni un joma tindo beduru mamor e ndalo ma pod utindo. To owacho niya, timuru gik moko mudwaro kendo yuduru gik moko ma chunyu gombo. Ni to kata kamano ng'e ni Nyasaye noyalu kuom gik moko mutimo. Kik iwe gimoro chandi makelni chuny malit nikech bang' kinde manok ok ibi ked bedo matindo kendo. Tiende ni ibiro bedo ng'at ma nigi tich ma Nyasaye oting'o malo. Wawuoye gi ng'ato ma genone noserumo. Samoro be nie ni kwe mar ot ma jachien odagi ni ok bedie. Ma tinde manyo kwe onge otamore. Samoro mama moro nena ka madwaro ting'o misigo nikech odwa fundo nikech kwe mar ot onge. Ok urom e dhok. Nukendoru kuheroru muluongori mana ni sweetie darling. Mago tinde norumo. Ng'ato nindo e bedroom, ng'ato nindo e sitting room. Ah, ng'ama wuoyo gi wadgi onge. Tinde ji wuoyo gi SMS. To ji odak e ot achiel. Iwinjo ndiko lero niya, we ywak. A very simple word ma Yesu nowacho ne mama cha ni we ywak. To 13 wacho niya, Ruoth ka noneno jalcha nokeche. Kata kawuono Ruoth biro kechi mama. Idwa fundi dhi kanye? To ma rieko mar jachien. We ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono kendo kwe mane onge odni Nyasaye kelo. Donge ondikie Muma ma ok adhi somo. Ondikie Isaya 9 kare 6 ni nikech nonyuolnwa jawar, adier ibiro nyuolonwa wuowi, loch nobedi e lwete, ne luong nyinge ni jabura ma ono, Nyasaye maratego, wuoro ma nyaka chieng', kendo en e ruodh kwe. Tiende ni en ema onyalo kelo kwe maduong' e odi. Wawuoye gi ng'ato sani mobedo mos winja mawacho adier ni pasta weche miwacho awinjo. Ji wachoga ni pasta weche miyalo an ema iyala. An ok ayal gi ng'ato. Ni pasta weche miwacho an ema ne chal ni wuoyo e wiya. An akia iyi ok aneni. To Roho Maler ema neni. Kawuono ng'ato biro kawo Yesu. Jakondo mulo osiep Lazaro. Aluonge ga ni sule mar okinyi. Aluonge ga ni chieng' jamondo. Entiere e studio ka. Obiro timo ne ng'ato. Samoro be ni en nyathi ema isemanyo ndalo mathoth. Isemanyo adier, isemadho nyaka yath. Lokruok onge. Adier tinde te buo tanda kanyo. Iketo nyaka 80 liters. Isemadho lokruok onge. Jachien odagi ni ok inyal ting'o nyathi. To kawuono awinjo ka Yesu biro timo. Owacho niya, samoro osetimni nyaka operation nigolo growth. Jadaktari wacho niya, ni growth ema nie iye momoni ting'o nyathi. Mago gynecologist. Tawuoro gynecologist mag polo mabiro lor kawuono matimne mama moro mageno ne noserumo. Adier samoro iting'o maber. Kochopo dweche 3, hijno wuok piny. To kawuono awinjo teko rabi, awinjo dwond Nyasaye mabiro timo ne ng'ato ono. Kata isemanyo ma samoro inyuolo maber ndi, tidok dalau gi lweti nikech odong' osiptal. Awuoro Nyasaye ma jabiro achien. Gima awacho ni niya, we ywak. Mano e wach ma Yesu nowacho ne mama cha. Ni don't cry. Yesu ok chandre gi weche mathoth. Iwinjo mama, kata isemanye higni adi, kawuono andiko lero niya, Ruoth Nyasaye kechi kawuono kendo ibiro ting'o e yor ono. Ang'o matek mane osetamoga Nyasaye? Chieng' moro an e muma ka, Isomo Samuel mokwongo achiel kare achiel. Ana ne onge nyathi. Ana ne ywak. Ana nocha. Nyieke ma Penina nocha. Me Elkana nokendo. Weche ne tek gi Ana. Kawuono Nyasaye ma jabiro chien. Ma Ana nowacho ni mm -mm. Enough is enough. Adwa manyo tong Nyasaye, wang' Nyasaye. Hana nodhi ir Eli jadolo, ma nyaka jadolo paro ni mama ni omer. Kare gima lit ni ema nyalo chalo, chalo ng'ama omer. Gima lit ni ema moni nindo. Gima lit ni ema moni chiemo. Tawuoro Nyasaye ma nobiro ne Ana achien. Sama Ana noywak ne Nyasaye mosingore gi Nyasaye ni a Ruoth Nyasaye, ka in para an jatichni ma wiyi ok owil koda, mimiya nyathi ma wuowi, to an achiwni godo, kendo mirich ok nokawie. Samuel noyudore kata kawuono, we ywak, dwoko nitie. Ang'o matek matamo Nyasaye? Awinjo ka Ruoth Omuga nobiro timo kawuono. En odwaro mana ng'ama ywak sani. Samoro ng'ato nena ka adier. Adier ng'ato nena ka sani. Nitiere nyako moro kata mama moro manena ka sani mosemanyo mondo mi oyud ng'etne. Adier osetemo kaka dhano, duoko onge. Samoro osewuotho adier osewuotho. Kawuono tedo ka oa, orucho tedo ka oa, orucho tedo ka oa. Ang'e ni ok en hero mare, ma rieko mar jachien. To kawuono awinjo Nyasaye ma jabiro achien, obiro timo kawuono. Wach ni ma ikwe, samoro in kodgi ang'wen, tiende ni in gi nyithindo ang'wen ma wuonegi opogore opogore. Ineno ka ng'ama nyalo kawi onge. To an ka mondo awachni ni geno pod nitie, Nyasaye biro timo. Akia nawuoyo gi ng'a sani. Adier king'iyo ngimani, nying mar odhi oduogo romi nikech jachien okelo ni ok inyal yudo ng'etni minyalo dak godo. King'iyo jolupni, king'iyo osiepeni, ni e delnigi, gin e utegi. Samoro ipango, chunyi chida chida. Ndiko lero niya, kawuono we ywak. Wawuoye gi ng'ato, Nyasaye ma jabiro ga chien ka geno oserumo. Kawuono we ywak. Ondiki e Zaburi 107 kare 4 ma ok adwa dhi somo. Ni jou moko nobayo abaya e thim. Ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi, mariyo noloyogi, mi geno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi, mi ogologi e chandruokgino. Ne otelonegi e yo mochikore tir, nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Kare dala minyalo dakie nitie, jachien ema ogeng'o. Kawuono biro romo gi Nyasaye kawuono. Kaka jalcha noromo gi Yesu, mama cha noromo gi Yesu, ma Yesu noketho protocol. Aluonge ni Nyasaye ma jaketh mpango mar Satan. Wawuoye gi ng'ato kawuono mobedo mos. Mawacho adier ni pastor an ema inena, Roho Maler ema neni. Samoro en ohala mane ichako maber, nopodho. Adier, samoro iseteme gomena, nolwar. Iteme gi rech, nolwar. Iteme gi nyanya, kata ng'at manyiewi onge. Samoro iteme gi lewni, tinde iteme gi wuoch. Gini nodhi mogore piny. Gini tinde oketi e mgongo washi. Mage michorogo sa. Iwacho ni wa kow sa. Ah, ng'ama onyisi ni ohala en kow sa. Kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Samoro in gi M-Pesa. Samoro in gi duka. In ema jokuoge neni. Miwach jowadu to dhi maber. Iwacho ni an akia gima tima. Samoro in gi matatu e ndara. In ema polisi chamo, chamo, chamo matatu ni. Adier samoro in gi yie nam. In gi yie dhi e nam. Kata mamako rech onge. Chunyi chida chida gohala. To kawuono andiko lero niya, we ywak. Ruoth Nyasaye kawuono ibiro neno bad Nyasaye. Ruoth Nyasaye kawuono kechi kendo andi mane oselwarni biro chung' e orono. Wawuo gi ng'ato kawuono. Omera chieng' moro Yesu no. Yesu to berna. Oyudo jal moro iluongo ni Petro mane jamak rech. Odhi e dho nam Galili. Oyudo ka Petro gini. Nowuotho otieno tulu. Ne ok gimako gimoro. To Yesu nong'eyo. Ni ne gichanore otieno ma ok gimako rech. To amugano pinyore kama Petro gini ne nitie. To Yesu ne wachone niya ni, iwinjo Petro? Petro chako ndiko statement ni Rabi, ne wamako ne wawuotho otieno tulu ne ok wamako gimoro. To ka in ema iwacho, ah, Yesu wachone niya, iwinjo Petro, sie yie odhi e nam. We chandori gi weche mathoth. Yesu ok chande gi weche mathoth. Nowacho ne Petro, sie yie odhi e chuny nam mondo uchik tonde umak rech. Petro gini nomako motamogi ting'o. Tiende ni kata en mar ohala, kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Adier samoro inena ka kijana moro pango mondo mi okendi, mon weye aweya. Samoro pango nodwa timo, gini kethore aketha. Samoro pango adier, chunye chida chida. Samoro adier king'iyo osiepeni, kimiyo mbeseni, nigi mon te, in idong' adong'a. Tinde iwacho ni mon jela, ng'ama ong'isi ni dhako jela? To ndik e ngeche 18 22 ni ng'ama oyudo dhako oyudo gima ber, en gi hap Ruoth Nyasaye. Ng'ama ong'isi ni dhako jela? To mago gik mondikie Muma ni kare ng'ama okendo dhako en gi hawi. Omera tinde ywak, hapi nolal. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Owacho niya, we ywak. Yesu ok chande gi weche mathoth. Ruoth Nyasaye kechi kawuono kendo chiegi mane odhini biro duogo e yor ono. Kend motamini idhi kendo e nying Yesu. Wawuoye gi ng'ato mawacho ni pasta, weche miwacho an minena. Roho Maler neni. Nikech Roho Maler en e jakony ma Yesu noweyo. En kamoro amora. Roho Maler bende en ng'ato. Roho Maler kik iluong ni gini. Roho Maler en ng'ato. Omiyo kawuono neni kama intieno. Biro lamo gi ng'ato sani. Mawacho ni pasta, dhako cha nawinjo kokechi. Kare an be inyalo kecha. Samoro ng'ato nena ka. Adier ng'ato nena ka. Nochako. Tinde ochak jaode ni Mr. DDO. Yani daily drinking officer. Nikech weche mag kong'o. Adier, samoro ti nying mar tinde chija kong'o cha oli. To adier ang'e ni ok omadh nohero. Samoro mama moro nena ka. Samoro jaduong' moro nena ka ma ywago dalane nikech kong'o omono nyithinde yudo tich. Kong'o omono nyithinde gedo. Kong'o omono nyithinde kendo. To kawuono awinjo ka Yesu biro timo. Omako mama moro samoro sani. Kik iwe ni chwo kende ma jachien ketega e kong'o. Samoro mama moro omako sani manena ga sani. Kendo obed mos. Owinja. Owacho ni odhi golo stress. Ng'ama ong'isi ni kong'o golo stress? Iwinjo ratege momaki mar kong'o. To kawuono owacho niya, we ywak. Yesu biro timo kawuono. Ruoth Nyasaye wacho niya, Ruoth Nyasaye biro kechi kawuono magol chunje mag kong'o mosesani ndalo mathoth ma Nyasaye timni ono. Awuoyo gi ng'ama ywak. Awuoyo gi ng'ama ne ok onindo otieno. Awuoyo gi ng'ama ne ok ochiemo nikech okalo wach moro matek. To kawuono Nyasaye ma jabiro achien mane obiro ne chi liel ma Nyasaye ochiero wuode mane otho ma en nong'eyo ni an obiro dok dala gi lwete. To kawuono biro timo. Samoro ng'ato nena ka dier mopango golo dala. Gini kethore aketha. Samoro opango chunye chida chida. Adier samoro nena ka opango gero ot, gini otame. Kaka otimo otame. Okia gima timore e kit ngimane. Mabati ni piny. Musumal ni piny. Geno norumo. Muma wacho niya, kawuono we ywak. Ruoth Nyasaye biro kechi kawuono mi gedi e yor ono, mi gol dala e yor ono. Wawuoye gi ng'ama ywak. Samoro ng'ato nena ka dier mopango mondo mi odhi onyuom chiege, gini kethore aketha. Samoro dhok ne nyiewo, tinde obedo madongo molok mag pur. Litni, wachni litni, kineno nyimineni, kineno mbeseni, mane luwi nonyuom dhok, nonyuom te. In igeng'o ne jowadu mama uwacho ni atieno nyathina churi okelie kata diel. Iwinjo kawuono awinjo ka duoko biro yudore. Samoro adier ipango to ka ochopo to wachni ruchore ma ok ichak ine kendo. Andiko lero niya, kawuono we ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono. Minyombi e yor ono, minyuom chiegi e yor ono, ma Nyasaye timni ono gi ranyisi magolni wich kuot. Samoro ng'ato nena ka dier, nyathi sikul moro nena ka dier ma sikul bwogo ni jela. Adier kong'iyo to oneno ka ok obi somo. Samoro nitie tuo moro masande ma koneno to oneno ka ok obi tieko skul. Samoro en e college, oneno kama fee biro aye onge. To kawuono awinjo ka Ruoth Nyasaye wacho niya, we ywak. Ruoth Nyasaye kechi kawuono kendo biro ibiro tieko skul kata college e yor ono. Ang'o matek matamo Nyasaye? Nikech awinjo ka biro lamo kodi jakondo mola. Aluongi ga ni osiep Lazaro. Aluongi ga ni sule mar okinyi. Asomo kodi muma mogik mondo walam kodi Nyasaye. Mama moro bende chieng' moro Marika Beach wachako 25. Mama moro mane osetiyo gi pesane, jothieth ne osechamo, iye ne osechwer kuom higni 12. Pekni gi lwengni ne gi lwengni ema nosiepe mamani, to noromo gi Yesu, Nyasaye ma jabira chien. Sama nomulo riak law Yesu, remo nochok. Andiko lero niya, Mariko 5:25, to kuomgi kanyo ne nitiere dhako moro mane iye osechier kuom higni 12. Kata obedo ni jothieth mang'eny nosethiedhe motieko pesane duto te, to tuo nosiko mana ka medore ameda ma ok onyal chango. To noyudo winjo humb Yesu. Ah, humb Yesu to ber. Kata kawuono ng'ato biro winjo humb Yesu kawuono. Omiyo nobiro modonjo gi yo gi oganda gi yo ka ng'e Yesu. Mosudo ire kowacho e chunye niya, ka anyalo mana mulo kata mana riak lawe kende to abiro doko mangima. Kamano nomulo law Yesu kendo gikanyono rembe nochok. Instant miracle. Kata kawuono adwa lamo gi ng'ato. Yesu ochako timo ne mamani ma iye nosechwer kuom higni 12. Lwang'ni ema nosiepe mamani. Samoro guogi ema nosiepe mamani. Samoro nosenyiere. Mamani nowacho ni ok otim neno. Odwa kawo yie moro ma radical. Owacho ni arad kodi, mano yie mang'ongo. Nosudo rak remb Yesu to muno mana riak lawe to remo chok instant miracle. Adwa lamo gi ng'ato. Kata in Mombasa kanyo, kata in Nairobi ka, kata in Eldoret, kata in Kisumu, kata in Busia boda, kata in Nyakach, kata in Migori, kata in Ugenya, kata in Kendu Bay, Homa Bay. Adwa lamo gi ng'ato mawacho ni pastor, an ema naywak to kawuono awinjo Nyasaye manyalo kecho ng'ato dakika mogik. Kinyalo gocho gi piny to go. Kinyalo mako time to make nikech yie timo gik maonge mabedie. Ndiko wacho ni bade ok chiek be itiyo kodino. Walamo. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo mamani akete lweti. Akawo jaduong'ni akete lweti. Akawo nyakoni, kijanani, chi lielni, nyathi sikulni akete lweti. Ma geno ne noserumo Nyasaye. Awuoro kaka ne itimo ne chi liel cha. Ichako itimo ne mama ma iye nosechwer kuom higni 12. Timne jaduong'ni, timne mamani, timne ng'at manena ka sani. Alamo ka an gi yie ni timone e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumo, Kisumu County, ajal mowar kendo mopong' gi teko mar Roho Maler. Alemo gi kanisa mar Duond Warruok kod Chang e piny Nairobi ka ayudore e gweng' ma Lakisama e bwo Bishop Barack Odoro. Erokamano kendo agoyo ne jo Lolwe TV, director ma Lolwe TV Sam, kaachiel gi jo Lolwe Nico Kelo, nyaka joma tiyo te e Lolwe TV ka, nyaka Okoth director mara ma kawuono, aketogi e lwet Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu te. Nambana mar simo ni piny ka, aweyo watudre sach Nyasaye 0726843941 0726843941. Nambana machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Kaw mondo watudre e sach Nyasaye. God bless you.